Azimio la umoja wa medosoko wang sirikal lewi winjruok e kinde kod kambi mar Adani Group mar piny India mar kauting mar loso ponde kema Jomo Kenyatta International Airport JKIA. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa wacho ni nitiere maling'ling moko ma sirikal nyaka ket ler e wi winjruok ma kamano ni mar chich nitie ni mibadhi ma dibed ni gi kata mibadhi diponi gi direi wach mar winjruok no. Bende gipenjo gimomiyo Kenya ochiwo rak ne kambi mar Adani ka kambino to osekwedi gi pinje bura. Jotelogo oloso bang' lamo e kar dak Makabete. Can we sell our international airport? Yani hivyo tu kiholela. Hiyo of all the scams this country has known. This one, Adani sell or take over, wamefanya maajabu. Tumesikia ni airport, kumbe hata kwa sekta ya kawi sasa anaingia kwa sekta ya energy. And what we are seeing in Kenya today, the Adani Group was rejected kule Australia. Upande wa Sri Lanka walifukuzwa huko. Upande wa Bangladesh tumekuwa na maandamano hadi serikali ikaangushwa tukiwa na hii Adani Group. Na hiyo sasa ndio imeletwa Kenya, inapewa airports zetu. Tunataka tuseme no to the dubious Adani deal. Opiondo Ariko ni Bati